Actually, kana winjo wach ni anto mokwongo ne ok amor nikech chudo midwa tim en chudo mar pesa. To pok aneno ng'at manonego nyathina polis manonego wuoda. Nikech kata king'iyo wuoda ne 12 years old noonge mandamano nonege gi polis chieng' mar mandamano no. Koro kana winjo wach no kamor mokwongo ok rach na kidwa ywe pi wang'a bok rach na kigona pole. Lakini gima na dwaro nikech sirikal nigi teko kendo en gi teko mar yudo ong'e polise kate kendo ginie tich kendo pod girwako uniform kendo pod gitiyo. Koro ka sa te idwa negi nyithindwa tichulo pesa inego nyithind tichulo pesa. Ing'e ni mano onge kaka ok bidwoko chien nego nyithindoni. An naneno ni polise ka an awuon gi chunya kaka min Kennedy to na dwaro ni polis manonego Kennedy sirikal ong'e nikech ng'ama ne pango tich chieng' no ng'eyo noningo kaw kuongo gol polise ka mondo kuongo migi punishment ging'e ni gima ne gitimo rach mondo jowadgi manie tich koneno tok chak tim machal kamano. To ka pod antiere kuom min Kennedy nyaka sani koro be pod itemo mar mondo mi many ratiro ni nyathini Kennedy mar kuom hawi marach no wito ngimane e kinde ng'anyo kose nikech winjo kanyo ka Samson mawuok ka KNCHR bende wacho kanyo ni e kinde ma koro imanyo ratiro nitiere postmortem winjo be ne timo nitiere oboke mopogore opogore mowinjo be ni iketo katelele e kinde ma koro sirikal biro bedo ka kawo chenro mar chudo. Bende sani pod imanyo ratiro kosin chunyi no se ol kalure ni iwacho ni kata polis manonego nyathini be poko many kata bong'ise ni en mai. Chunya to ol tok nyal ol kabisa to gima kaduoki chien gimomiyo pod amanyo to kaka tim onge nikech anana kama to gi lweta kama to an piny be onge an chien onge ng'ama nyalo maka. Dong na kon rais nasewacho ga mokon rais nogona simu wakati no nogona simu kaka an min Kennedy kendo mana simbani kendo Dennis Itumbi ema nogoyo momiya rais ma keto loudspeaker ma ot te winjo kapok aiko nyathi tarik 4 July last year to kona ni mama Kennedy pole nimesikia chenye imefanyika tabiro luongi ndio kaka nonyisa abiro luongi mondo abed piny mo make sure ni Kennedy oyudo haki nyathino ne tin na paro ni haki mokwongo en mo wacho no biro ng'iyo ng'amo timone kamano ko na paro ni haki mokwongo en manyo ng'atcha to gino no dhi molal kamano ma igoro mu koro miyo kata ka nyane no gino Friday nyang'e ni mana kako ja wach ga to kala to be no luongi adira no konluonga simi no poko goya seoro nyaka message ma se confirm ni man to namba Itumbi lakini wach no norumo kamano. Yiena mar mondo mi arwaka Brian Olang